Game piyo piyo. Jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo medo jiwo ni tend William Ruto biro keto maino mar siro dongruok e gwenge duto nyaka mago ma kaluo. Owalo mane tieko wuodhe mar chiwo chiemo e alworano owacho ni piny owacho biro keto mwandu mar chiero kembe kod gero moko manyien kaka yor chwalo dongruok kaluo. Magi duto biro seche mane jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo olimo kar chung' od bura manyando mar pogo chiemo ne jogo masani kalo e midhiero mar kech tok koth ketho cham e puothe kendo daro jomoko e miechgi. Owalo olero ni omenda mar Hustler Fund ibiro chak pogi tarik 1 dwe manyien ka ojiwo oganda mondo bed gi yie ni sirikand Ruto biro chwalo dongruok ne ji duto. Wakelo nu pesa mamine biro yudo chakre tarik 1 mar Desemba, pesa mamine timo go ohala. Pesa ni wadhi oro ni simbi ma donja simbi direct ma onge broker. Donge jo boda boda dwa pesa? Koso joma kapenda donge dwa pesa? Jo plumber donge dwa pesa? Ko wadwa konyo kijende, wadwa konyo joma mine e kwa donje joma jodongo. Wabotieko go bang'e. Bende omedo ni piny owacho geno chiero kembe duto mane ochung' mar yaro thuolo mar tije. We make sure ni gope mag jopur mar niang' mane nitie idhi chul kendo factories obed Muhoroni, obed Miwani, obed Chamelil, obed Soni, wabiro ensure ni tiyo. Ewi mano owacho ni gidhi gero kambi mar mawembe kod mar loso rech e dhowedhe duto mayudore kaluo. Bende osingo ni peini matudo dhowedhego ibiro losi. Sirikand Ruto ni wabiro gero factory mar maembe Asembo, wabiro hakikisha ni wan gi fish processing plants Usenge, Luanda Kotieno, Meur, kamora mora manie dho nam. Nitie ndara mar inge dho nam kae iluongo ni Lake Victoria Ring Road. Ndara no wadwa no lose kendo ibiro lose odwa ringa ka mo ringa nyaka mwalo suba thurgi karoli kocha. Wadwa loso ndara kamora mora madara onego bed ni bet ntie. Weche mag pi kod teko stima bende ne omulo. Wan gi dam ka iluongo nang'oa Korusoin. Dam no ero kose lose tabu mar pi, tabu mar stima ok wabi bet godo thuru waka. Jatend migawo no osebedo ka pogo chiemo e alwora ma Nyanza kanyocho chako kod Migori, Homa Bay kod Kisumu. Kawuono ne ochwalo chenro no e kaunti ma Siaya. I want to ask those from Nyanza, don't hope that Ruto will fail. Because if he fails, we also fail. Let's pray for him and his plan to succeed so that the country grows, so that our young people have jobs, our people can access food, our school-going children can get school fees. The Kenya Kwanza government will serve all Kenyans indiscriminately. And in this region of Nyanza, the Kenya Kwanza government under William Ruto will ensure that the economic development blueprint that we had for Nyanza and the economic charters that we signed with the respective counties will be implemented to the letter for the benefit of the Kenyan people. Kano loso kono, omedo ni chenro mar piny owacho mar tieko kech dhi kare. Wadhi hakikisha ni wadhi yudo nu seedlings mupidho kwadhi kama koro wadhi wete gi long range mar dwe mar 4 kachacha. Nikech ok wadwa ni mondo kech otim ang'owa okajo piny. Ne waloso mpango manyiso kaka Nyanza onego tim ang'owa onego dongre. Kanoka ne wawacho ni ahero irrigation scheme nyaka wa revive mondo tim maber mondo uyud mchele kendo us mchele maber mondo uyud pesa. Jatelo no ojiwo jopiny mawuok kaluo mondo ket geno kuom piny owacho e weche mag dongruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.